Awarwaku kendo nyikwa Ramogi chenro marwa marang'ich welo pod wadhi mbele gi weche manyien bang' mano to biro wuoyo gi Edio Kech ma en senator ma Migori. Gibiro chamo muma kiny kasto gibiro yiero jotendgi to wabiro winjare ni gipango nang'o mar kawo telo mar Senate ka Kalonzo Musyoka ema dwaro telo no korka Azimio la Umoja korka Kenya Kwanza en Amason Kingi. Wabiro ng'iyo ni ng'ama nigi namba moromo mar kawo jatendgi. Ka wadhi kwa wuoyo wach mana counties go ni county ma Siaya biro tiyo gi siling million 79 mar gero od Gavana kod jalupne. Ma endi county no wacho ni biro timore nikech serikal mamalo koro ncho chungo chulo governors omenda mar kuonde jot ma ong'ere kaka house allowance. Jai Lieta nigi ler mar wachni. Gavana manyien ma Siaya James Orengo kod jalupne William Oduol sani koro biro dake udi mogernegi manyien. Udi ma ibiro ger e lo ma koro osepuodh kod county ma Siaya biro chamo siling million 79 kende. The governor's house is going to cost us 44 million and the deputy governor's house is going to cost about 35 million. Total plus VAT is 79 million. Kardak manyien ni mar Gavana kod jalupne idhi ger e gwenge ma Akara ma idore e kar chung od bura ma Alego Usonga. This piece of land comprises a number of buildings. The county speaker should also have a space here. And the governor has the major space. Joseph Omondi motelo ne weche telo e county no owacho ni piny owacho mamalo ochungo chenro mar chulo ne jotelo go pes mar udi ting makoro county ma Siaya okaw. This has been necessitated by the fact that from this year the government is not going to pay for house allowance for the governor and the deputy governor, and therefore they are expected to be housed by the county government. Wach gedo bende koro osekelo paro mopogore ka jodak ma county ma Siaya wacho ni pesano onego kete dongruok ma Siaya. Jo Siaya nikech to nikech en chik ogere kata ka ogere mus to gere lakini ong'eni wadenyo. No pesano afadhali losnwa gik moko ma tino gernwa kata yawnwa kata industry momo wanyalo tiye yawnwa kata kambi momo tin wanyalo go jua kali molo igero office ku pesa mang'eny jatelo to ama chiegni ka. Gavana nego be ni kuongo rango kaka wayudo yath mondo hospital ochulnwa daktache owe gomo mondo eka bang'e obiogero ot nwach pod wang'eni higni 5 mabiro pod en mobiro donjo komo ka imar jua kali ka bed ni nyalo chiere mi mondo kata vijana oyud tije moko ma ginyalo ga okinyi kokinyi to gidhi tiyo kanyo bedo gimoro maber nikech wan jua kali kata sani onge kata kamoro ma inyalo ga munde gokinyi tichome. Mae omenda ma jodak ma Siaya wacho ni nyalo donje chenro mamoko mag dongruok e county no ka penjo wuok ewi kuma gavana mowuok Cornel Rasanga ne dake. Kata kamano Migosi Omondi owacho ni chenro ni nochako higa mokalo kitime gi migawo mar weche telo ka omenda wuok e migawo mar lope. Project was awarded last year, but it has taken some time for it to be implemented. So today we have come to hand over the site. The groundbreaking ceremony is coming soon. Peter Lisasewe mochung'ne kambi moyudo orak mar gero udigo owacho ni gibiro tieko udigo e higa achiel mabiro. Most of the staff that will manage the site, the technical we have in-house, but for the laborers, casuals will source from within the locality, so that the people around can also benefit from the construction. Gedo mar udigi itimo sama piny owacho kokalo duol matayo osach jotije sirkal SRC e higa 2020 nochiwo amuri mondo udi jotend counties oger e higni 2 kane ging'iyo chungo chulo pes udi magichulo ne jotije sirkal. Mane en gavana ma Siaya Cornel Rasanga e higni duto mane en apis nodak dalane mantiere Segere e Alego Usonga ka jalupne etam mar 2 James Okumbe to nodak e boma ma Kisumu. Jai Lieta, Ramogi TV. Aya, koro chaka ni mbaka mano wachiko useche ka Edio Kech koro sechopo ne